Nairobi. Tim Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets koro kwano mana seche kapoge rakore kod tim mar Gambia tuke mag manyo tiko mar donjo e piem mar pinje Afrika. Harambee Starlets osebedo katimo rako margi kuom jumbe adek e alap ma Kasarani e bwo kocha Belin Odemba. Starlets biro rakore gi tim mar Gambia tich abich e tielo mokwongo kapok Starlets owuok pacho ka gidhi e piny mar Senegal kama Gambia biro bago e tielo mar ariyo. Poni Starlets oloyo Gambia e tielo ariyogo duto gibiro ng'ado tiko ma achiel kachiel ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi higa manyien e piny mar Morocco. Tumekuwa training for more than 3 weeks na tuna imani hiyo session yenye tumepewa na coach, na matumani yetu ni kushinda hiyo game ya on Friday, na tuko na moral iko juu, players wanajituma na we really need these 3 points at home. Sisi tuko ready kama wachezaji, coach pia wanaendelea tu kumalizia kazi yao, so itakuwa ni sisi tuko hapo pia sisi kumalizia kazi yetu, so najua Friday hatutawaangusha. We are ready for the match and for the fans mkuje mtu support. Najua ule fan wapo mwenye kapo nje, najua kitu support